All right. Patrick. Yes. Yes. Ero kamano wadwa Odhiambo Ramogi. An ka agolo pacha kaka migao mochung' ne joma chulo osuru e Kenya mangima. Dang na wach ni gik ma wadwa Odhiambo wachogo ne kare. But ntiere kuma nadwaro ni mondo akwonga wuoye matin mondo jopiny ong'e. Nyadi ng'eny jo Kenya wa mang'eny jo kia gimiluongo ne budget making process. Jirito mana gimiluongo ne finance bill, to gikia ni chien kacho chakore nade. Nikech time chuok, ang na med mana kuma nowacho. Ing'eni kapok ogik dwe mar 9 to treasury gigolo gimiluongo ne budget review outlook paper miluongo ne prop. Ma miyo migepe duto ng'iyo kaka weche nyotimore financial year mokalo mancha wachoko ne wachoko kata maybe 4 trillion ne watiyo go na kata kana 3.6. Then ochako miyo ji thuolo raia to taxpayers te joma chulo osuru chako wuoye koro jo counties kocha through gima giloso ni CIDP County Integrated Development Plan gibende giyudo kaka koro gidoyo iye to gikama gimiluongo ne Annual Development Plan. Gigi duto be ne raia gik mane winjo luongo ne public participation ka wuoye. Koro ko gik dwe mar 2 kuma no Odhiambo wecha to e county ngeni ka wadwa wuoye budget ni nyadi tieng' diriyo. Nitie national budget masani luongo ne finance bill 2026 ma en legislative instrument ma miyo koro miyo serikal thuolo kopo ni odoiye kech sani nyaka nchak chako juma mokalo gikelo public participation. Yes, mabende ujube ni rumo diche makiny. Yes, okorum kiny. Memorandum ma joma nyalo goro gik magidwani mondo otim. Magidwaro gitero kaka an kiny ana kinyan kod gi date tarik kinya donjo saa 8. Okay. Mondo ibiter memorandum mari. Atero memorandum to katera achaka doiye ne members of parliament akono ni maber marach. Okay. Koro magi kosetimore kapok gitimo finance bill nitie gima luongo ne budget estimate. Yes. En serikal gole kuom PBS meni winjo kogol cha sama budget policy statement ogol tarik 15 dwe mar 2. To jo counties bende obedo ni onigo beni discuss gimiluongo ni county fiscal strategy paper mwalo kucho nikech jo county bende gi finance bill margi be samgo wueni. Koro timore national ka ng'eni joma ng'eny wacho ni CS Mbadi otimo kama gikeni gini o translate en malo jo national treasury guide to mwalo kocha bo guide. Koro sama gitero by 30th of April gitero weche 2 e parliament budget estimate manyiso kaka serikal dwa tiyo gi omenda expenditure girem manitiere aito gima golo kuma koro pesa ae emwawuoye kawuono ni finance bill 2026. Koro adwa wuoye finance bill 2026 mana kaka isewacho serikal gombo mondo mi ochok trillion 4.8 wiye moko be ni kanyo menya olgo mo matin wajuotho go be wiye kanyo. To king'iyo ma gimiyo jo KRA mondo chok trillion 2.9 giwiye kanyo. Koro ma nyisi ni king'iyo budget ni girem en grem tig miluongo ne budget deficit. Koro finance bill ni ogolo budget deficit mar trillion 1.15. Gima bire wiwa en ere kumi yude mane kuma kore neno catch 22 ma treasury ni godo to gi migepe mag serikal. Then gima kenda ng'eni ne ochako timo maber madanga ka gone treasury ero kamano ni e budget ma ji neno ni duong'ne ging'iyo gima giluongo ne angadanga luonge ne ena a local kena wacho gidholo en budget masiro dongo jopiny gima ni winjo bottom en budget ma koyudo pesa ni osiro ting'o jopiny malo kechang na wuoye mar tax based. Budget finance bill ni ng'iyo weche kaka isiro kaka inyalo yar malach mondo joma chulo osuru bed mang'eny ok ni diyo mana joma tin e kona. Machakre sani ng'en wawuoye around 3.6 million Kenyans midiya ahinya to kata king'iyo SMEs wan gi over 17 million. Koro tieni joma ng'eny ok ni tax bracket. Koro CS Mbadi to gi treasury nyo ng'iyo ni ang'o momiyo dang wadiya ni wathung'o mana kor joma tin to jo nitie mang'eny monego chulo osuru. To finance bill ni chako ng'iyo ni ere kaka dang waket gi miluongo ne hard to tax kech time chok da wuoye national tax policy mobedo anchored e finance bill ni mosire
mabe jopinye manokalo. Koro iyudo ka tax base ni idwa ni yar machielo bill ni chako ng'iyo ni ere kaka dang wa bring the digital mano minon tie gimoro digital payment services, digital tax service gi introduce ka ginene bill ni. Koro oyare malach to aneno ni kopo ni pesa ni nyalo yudore to ang' no wawuoye kuonde marem nitie losers, joma inyore madhi inyore to gi joma dhi yute. Ibo yudo ni kaka ni neno gitima location education sector marwa manyo dhano ywak nyithindo ni dala aneno ka treasury otemo giketo 700 billion ni malo enemo lead en malo aito wang'iyo weche wa mag security ing'eni wadhi election enemo kawo 373 kama aito agriculture neno gichage paro 196 gichage paro infrastructure 217 billion. To gi weche mane sector mane maweyo kendo en agriculture health to 235 billion. Nikech ineno ka antie tax exempt, VAT exempt moko ket kanyo masinde mathiedho ji tuoche makore no inyake ya kata makalda kochi dhi Eldoret oningo beni kore ng'iyo gi bedo machiegni. Especially referral. Aito ma benefit ba ahinya in county government. County government so me 495.7 billion. Ma ingeni apano ni the second after education. Ma temo nyisi yango George. Temo nyisi ni kopo ni finance bill ni wanyalo wuoye of course ntie nyaka joma inyere jomoko be nyaka yutie. Ingeni wan wawacha dieri ogweri gik ma sani dhano goyo ni finance bill ni rach ke ochalo ma 2024. Opogore totally nikech obedo guided gi national tax policy ma jopiny manokale mane on gima kisungu luongo ni medium term revenue strategy MTR MTRS ma okang ma guide national treasury to gi stakeholders te ka gidwa loso kaka inyalo dhi yud pesa ma finance the next budget men 2026-2027. Yes, Ramogi, nitiere gik